Lokoro magodi nyime jaodura jopio ma isa chomo kama odhilonyo olemo ma omako kaka jaodura ma Ogunja kendo mako olemo mar telo ne migao mar teko. Odura obiro podho gwelo mare. Gwelo mar sirkal maki sekta kuom jotelo ma osebedo ka seyo sirkal ewi pek mokwako sekta no. Ting' mane ma koro Wandai dhi bedo okalo jaodura ma Ogunja Opiyo Wandai ni ochung' motegno kendo modhi. If there's one thing that is going to affect the common, if there is going to increase or in all aspects, is this supposed to implement? Madam Chair, we all know for sure that fuel is a driver of our economy on all facets, Madam Chair. Madam Chair, if there is one thing that this government should have done to the so-called was push on the hazard from an increment in the cost of fuel. Biro yude mayot e tayo migao mar teko. To ang'o ma owinjo tim? Obiro gi matek no one day manifesto mauda makubilibie. Unless the law government which I wear order. The reality is even the manifesto or manifesto when you make government become key component of the material implement. Kinde ma jalony weche mag telo Chris Owala koni dhi bedo matek ne manifesto mokia kore. Vedo kuna men jalony weche mag teko lero ni nyaka ochak kod nono mise macho osebedo katiyo. Onge kumora mora pinyni ma inyalo bedo gi economy survive kayogi policy e weche mag energy. Gini osamo ji mang'eny. Ngadiyo ni kabedo kode kod lai mag koyo sinema nyasani kendo geng' lal kinde mag sitima ma pacho. Wande bende nyaka ywa wiye en kaka ikedo ng'ere kaka cartels ma Owala koni okyo. Ng'ini structure most chalo uti structure or modernize mondo lal sakasa. One day as a person really be gombo mar transform the sector. But you in any sector cartels and there. It is only executive power, not president. Mondo mi wana yo succeed minister authority mare obed piny gi rais neni ka tek mastima no wuok genetic ko biyo through Kenya nyako chop iri onge mibadhi mobede kata chiel okel gi uniformity niwach wado tiyo gi KenGen kaka the base marwa ka KenGen usonwa unit independent power producers KenGen public modong independent power producers. Independent power producers here nyak be nigi uso token margi thing achiel mar KenGen cha made 10%. Kata tudruok kod nyalo miyo yot tayo migao lonyo weche mag telo ni nyal chiko ne ite kaka jotelo Kenya Kwanza gima koro nyaka lok moko chike teko migao kata chiel ni una yudo yot eta kaka jasiasa kendo kaka wacho chien kacha ni issues ma wan go makago in governance issues en obeda ni president mondo vision president Koma kwa okinyal kiteuno kala amole mobedo president to en gi years andai think what department of wings the president jo agi okunyo kamadhi koro
ogonigi order mondo ging'e kama dhiye. Sama weni disagreement with permanent secretary mare to President Bro tend to go permanent secretary. Corruption mawango any parliament amend Energy Act 20 kaso the amend Act 2012 megidi dit ni emani authority mar change Lony ni mibadhi mosebedo kaneno kata mana kelo mauta yor winjruok manong'ere ka G2G ok nokelo ber ne jo Kenya. Kendo Wandai nyaka non fwenyo kuonde mano chuo chenro no. G2G no aparo no pio Wandai nyaka koro ng'iya ni maber mondo wa kaka wedo modonjo kanyo to gibede en ka osebedo nyocha be gi maintenance levy manyocha kotere malo siling 7 koro ong'eya nende to road maintenance levy ni be en gima onego bed atiere sani kaka jopiny winjo matek. Sama ne Wandai gino biro mwacho ni government gino ok tiyo ne gisen minister mar energy ma Kenya ka mafuta from minister ma Saudi Arabia jogi dhi tiyo kumoro achiel mondo gikwal pesa jopiny. Koro sani Wandai ma achiel jokmano serikali wadwa neno ni to odhi balance government to government to odhi tiyo gi teko ma en godo momiyego. Ne kaen government pesa mafuta government to government otiyo 100% maembe okasling aparo bede Kagino mar jopiny ni lokruok e ngima margi koting'o pungruok mar nengo kod teko sitimo betie. Jolony ahinya Ronen Mariek duoko mar George Abadi Ramogi TV. Okang' mar jatend piny Kenya William Ruto Pio Wandai kaka